wabro bedo gi chandruok mang'eny ahinya, lakini wabed gi chuny motegno to jipe moyo. Ting'eni mano Yesu ema nowachonwa. Koro we are trusting gima Yesu nowacho. Omiyo anyalo nyiso jonyuol wetena ni chandruok oseyudowa kendo wan kama tek ahinya mar adiera wasepimo ka to wabeduru mana gi chuny motegno nikech sirikal tero koro osewewa e lwet nono. Koro janyuol ka janyuol kawa mzigo no, Nyasaye biro konyi ting'e. Awacho mano ka chunya ywak litna, but Nyasaye biro konyowa ting'o mzigo ma wantie godo ma kendo los gik moko mondo bed kare. Wan kama tek. Nyasaye kende. Erokamano Nyamorino Kal, man jalony weche mag somo kendo janyuol orango gi yo makare kendo miwa pache mogik ka wantiere kar kae. Adong' dakika achiel to chopo dakika 55 mane mokelo e giko to ayud wach mari mogik Boaz Oru. Erokamano Cleo, mokwongo duoko erokamano ne weche mbaka mosedhi mbele.